TV Kenya duto warwake pachi hodhiambo mwaka uona wan jaloko maro alizo tieno nyinga Lydia Okeo. Obila timo apedha ne jago moro ma en midusa ma onge kod lony mowinjore tiji tudo Stima mawachore no tudo waya mar Stima yod familia more gweng Manyatwere location manotha kachien e county ma HomaBay gino makoro okelo tho mar ji adek e familiano bang' waya mar Stima chwadogi ma onego ge. Laventa Otieno ne Stima chwade kinde manori kogolo lewni manyonga we tol ma Stima kadhe iye e kayuoche ariyo manori kochopo mondo miorese bende ne Stima ochwado kanyo mawito ngimagi. Familia kod ruoth mag gweng'no yango wachne kolero ni ntiere jal moro ma onge kod lony mowinjore sekta mar tudo Stima mano tudo ne familia no Stima no gino mwacho ni emanomiyo masira makamano neno. Gimo kelo masira eni jal moro no luongo ni mondo mi otim wiring e seche mag okinyi kano osebiro mochule pesa ne modhi motiyo kosetiyo to we waya mar mach komako mabati e sama we waya mar mach komako mabati no to yuora beno otwe tol koa igama mar ot kotere yien machielo to tol no omoche pile ka pile ne okong'eyo no nyalo rado gi masira nikech no okong'eyo gima nosetimore kano dhi moch golo lewni kanyo kanye mopoko yoromo gi thone ka minwa monyuola odhi ni dhi konyo to po ka Stima bwoge to ringo nikech en no orwako wuoche no kuonge gi tiende nono. Wetena ne nitie dala oringo mondo mi oluongo wetena nikech ne gintie dala ne gigo mpira dala ne gin gi tiende gi nono. No luonga achiel kuomgi kano ringo kodhi to Stima omako ochako kaw mar ariyo be koringo dhi ni mondo mi odhi okonygi to Stima onego. Kwa jopiny wawe uru kaw thuolo mondo mi iluonga ma onge lony luonga ma nigi lony to bende chako en gi licensed inyalo bedo gi lony to poko pudhi mondo otim migawo mag wiring to kik wachako wamany joma iluongo gi dho ngere iluongo ni quacks ma onge barua no ng'e ang'eya by heart mano ok terwa kamoro.